moko koro dhi. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne twak ma ochano mondo jo Kenya obed godo mar rango lek mar Kenya tok higa 2030. Ruto wacho ni lekno en mar menyo dongruok ma Kenya ni godo mondo opiem kod pinje mamoko ma osedongore. Jatend piny oloso e kinde lam mane obagi e kanisa mar ACK Badima St. Stephen's Chepkoilel e kaunti ma Uasin Gishu kama osekweth makero sirikande tesre ma wacho ni onge koda chenro kata ajenda motegno. Kuna watu wanafikiria ya kwamba kuna nchi zimeandikiwa kuwa nchi maskini. Kuna viongozi ambao wako na matatizo sana na mimi kwa sababu nimesema tujenge manyumba tuondoe watu kwa slums. Kuna watu wanapiga makelele ati mbona rais anashughulika na kuandikisha wananchi kila mtu awe na bima ya afya. Kwa sababu katika maono yao ama mawazo yao wanafikiria ya kwamba kuna Wakenya wameandikiwa wawe watu maskini. I want to say, for the avoidance of doubt, this country, the Constitution does not envisage a democratic and a poor nation. The Constitution envisages a democratic, wealthy, and prosperous nation. That is what the Constitution says. Are you against citizens coming together? Are you underestimating the power of citizens of Kenya coming together and discussing the wealth, the prosperity, the development, the future of our country? Or is it that you have no ideas? Or is it that you have no vision for Kenya? If you don't have a vision, millions of Kenya have. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiero twak ma jatend piny William Ruto chano mar keto ne jo Kenya mar rango lek mar Kenya kachopo higa 2060. Gachagua wacho ni twak ma kamano ok en gima owinjore ketie maino gi sani ni mar jo Kenya ni kod gik